Busia ojiw mondo oti kod kothe ma nyaluo kod mbolea maonge chemicals kaka yo mar jiwo keyo e chiemo makare kendo siro aguch chiemo. E wi mano, okwagi mondo giti gi yore makare mag pith mondo mi giyud keyo manikare kendo ma ok kel midhiero ne oganda. Jopurgo koro okwa mondo one ni mwandugi mag puothe opim gi kambi manono arita kata ber mar mwandu e piny Kenya KEBS. E chenro manokelo kanyakla jopur, johala mag chiemo kod apisas mag pur, riwruok mar Ekolojia Pelum Kenya ne otiego jopur mawuok e gwenge manie kaunti ma Busia e wi pur ma ok ti gi kemikol kendo leronegi ber mar puro kamano. Ne giyango e chenrono ni thoth jopur gi jokanyo matimo ohala e kaunti ma Busia osebedo ka tiyo gi yore ma ok kare kendo osiemogi kuom tim mar koso chulo osuru kod koso tero mwandugi mondo opim. Na nafurahia sana kwa ajili ya training ambayo tumeweza kupokea hapa, kwa sababu imetufanya sasa zile changamoto ambazo tulikuwa nazo za kutokuwa na bidhaa ambazo hazijakuwa certified, ya kwamba tukitoka hapa tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zimekuwa certified, kwa sababu wameleta watu kutoka KEBS, wameleta watu kutoka sehemu mbalimbali, watu wa KRA wamekuwa hapa. Tunahimiza wakulima watumie ama ni chakula ya asili, mbegu ya asili wakati wanafanya kilimo, na pia wakati wanafanya kilimo watumie zile resources wanazo, ama ni samadi, kama ni kutengeneza fertilizer ama manure, wanatumia organic. Na wale ambao wanafanya trade ya agroecology hapa Busia, hii boda ya Busia, na tunahamasisha wa mambo ya certification na zile requirements. Ka giwuoyo e chenrono, jopurgo kod jo ohala mar chiemo ne oyango ni gigeno ni ohendnigi biro bedo gi dongruok ka gilero midhiero ma gisebedo godo ahinya to koso oboke mag uso. Changamoto ambayo tumeweza kuona kabla ya hii training ni kwamba tulikuwa hatujui tunapitia chorochoroni ili kuweza kata njia mkato ambayo ni magendo, na baada ya training hii tumegundua ya kwamba tunapoteza wakati wetu kwa muda mwingi, tunapoteza fedha zetu, na tukiwa na the right documents tutaweza kufanya biashara vyema na itakuwa bora kwa manufaa yetu na hata kwa serikali yetu ya Kenya kwa ajili ya ushuru. Hasa mimi kwa vijana nawahimiza hivi, yani msiangalie kuwa kijana akienda kwa shamba ama akifanya ukulima ni ujinga. Si ujinga. Hashtag tunasema ukulima si ushamba, ukulima ni pesa. E wi wachno ne okwa jopur kod jokanyo matimo ohelni e tong' Kenya gi Uganda mondo okaw okang' mar neno ni gin gi oboke manyiso ni chiemo ma giuso ni kare. Bado ninazidi tu kuomba wafanyabiashara wetu kupita kwa customs na kudeclare bidhaa zako sio dhambi, ni njia mzuri pia ya kujua kwamba kuna zile vitu tunapita njia ya mkato lakini haufai hata kulipa ushuru. Karibu 80% mimi naweza sema ni za Uganda, na Uganda pia wana consume ya Kenya. Lakini huwa tunapata tatizo wakati ya kuleta mizigo kutoka Uganda ifike Kenya ili uweze kufanya mauzo. Mwenyewe nishawahi shikwa, nilifika tu Uganda, askari akachukua ufunguo ya pikipiki and I was harassed kwa sababu sikuwa na stakabadhi za kutosha. Tunataka kutoka kwa watu wanafanya magendo tuende kwa watu ambao wanafanya biashara halali, kwa sababu biashara halali inanufaisha kaunti yetu, inanufaisha serikali. Jopurgo bende ne